Prime Minister machon Raila Odinga odhi makawuono nende biro rakore twak gi jochung' ariyo moko magi laro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar African Union Commission. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki osingo ne duol mar governors ni piny owacho biro donjore mar konyo chandruoge ma omako duolno endo. Kod riwruok mar jochiw thieth mag kuko koro dwaro mondo mi owuok oko duol mochung' ne okumba manyien mar SHIF e chenro mar thieth mar SHA. Weche matuch ka kod kacha wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Prime Minister machon Raila Odinga odhi makawuono ni biro dhi rakore twak gi jochung' ariyo moko magilaro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje Africa kata African Union Commission. Twak no endo motisi ni the mjadala Africa Leadership Debate ma ibiro landi achiel kachiel kokale wang' jowi mar Citizen sa achiel mar odhiambo makawuono ni dhi timore log tich mar African Union e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Odinga biro dhi rakore gi Mahamud Ali mawuok Djibouti gi Richard Randria Mandrato mawuok Madagascar. As the African lion, I've been asleep in the jungles of the Congo, but now I'm awake and I'm sitting on African gold, African oil, African diamonds, African iron and copper ores. I'm sitting on African bauxite, lithium and coltan and uranium, and I have the ability to transform all these materials that I have into wealth for the benefit of my people. End of the message from African Lion. Thank you very much, ladies and gentlemen. Twagno endo biro motelo ne yiero elaro komno biro rume. Chung' mar Raila elaro lemo endo osebir ka isiro kod jatend piny Kenya William Ruto. We have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Odinga.